Kwa neno e sector mano mar somo chakre skunde mag primary mago mag secondary nyaka mago mag mbalariany lokruoge mopogore opogore jakora mga jong ma bende okinyi makawuono wafuono bende wang'e ni nyithindo bende wang'i no ore dala chon nitiere nyithindo ma bende no or kata mana juma mokalo mane half term kata mana mid term yweyo matin okang' ma kamano biro ka koro nitiere moko kuom jotend jopuonje ma bende koro wacho ni nyithindo bende onge chiemo e sikul onge kaka gikonyre okang' ma kama bende kata mana migawo mar somo pok wawinjo kata mana kolose ahinya Morino kal jakaka jalony e weche mag somo kendo janyuol bende nitiere ka gi Boaz Waruku mano jalony e weche mag somo ma bende wuok e group mong'ere kaka Elimu Bora Working Group. Morino achak mana kodi kaka jalony e weche mag somo janyuol wang'ni waneno ka nyithindo dhi yor chon mano kaluwore gi piny owacho dwaro mar piny owacho nendo bed ni ioro gi dala mano kata na juma mabiro sani koro nosegol gi moko kuom gi bende ni dala. En gima lit kuom ting' momi japuonj mani school kachacha to headmaster nikech gine makoro iluongo gi ni custodians mag pesa monego be ni ichoro negi. Koro yudo ka sama pesa ni ok ochor gin gi ting' mapek to awacho gi mulo lakini wawachura diera an ka ne teacher to nyithindo gi aoro gi dala te nikech onge kaka narit nyithindo to pesa to ok umiya to pesa ni monego bed ni konyo nyithindo gi ting'e ni gin bende aseyo gi nikech awacho ni wachura diera Sharon omi garama mar mondi ting' to kaka idwa ting'o garama ni ing'e ni onge gi teko ni koro yudo ka suppliers ka bende interfere go nikech gin bende pesa cho nego bende gitimo godo gigegi gin bende gin gi mahitaji mago duto te sirikal obeti koro nikech nyithindo gi sirikal ema nigi ting' mar neno ni giyudo this basic education to gikelo pesa ok apar ka nitiere gima nyalo timore ni japuonj obed mar secondary obed mar primary ko oro nyithindo dala ko kamano to golo nyithindo to